Wan jo Uganda waonge go. Okang' oduok gi gima Abiro duoko kendo ratiro. Mondo apenji penjo. Omulo. Waonge gi wasiwasi moro amora. Waonge gi chandruok moro amora ka Ruto okawo maendeleo to kelo Nyanza. Katiba nyisowa niya, Ruto nigi authority mar national unity in a symbol, yani en ranyisi mar riwruok. Kendo nyisowa niya, Ruto nyaka rit chik mar unity ma Kenya ka, and human rights. Mar maandamano go nyaka urit te, mar wuoyo nyaka urit te. To gima wadwaro kendo oter maandamano go, oter iluongo nang'o? Dongruok duto te te Nyanza. Nikech jo Nyanza go be mana jo Kenya. Kendo chik wacho ni services mag government nyaka giyudi kaluwore gi ratiro mar chik. Ok en gima ne wasaya, ok en asaya, ok en secho, ok wasechi. Mano nyaka wayudi. To kendo gima Omulo wacho kanyo ni county government gi national government. Katiba wacho ni gibiro winjore gimiluongo ni mutual relation on basis of consultation and cooperation. Nyaka timre. Gladys Wanga katiyo gi Ruto, wan onge wach nikech mano nyaka timre. Ochilo Ayacko katiyo gi mano onge wach. To gima nyaka wang'e. E sirikal ma ok oyango. Gima nyaka wang'e. Gitiyo gi sirikal ma ok oyango. Iwinjo, gima nyaka wang'e. Nitiere gima Omulo gino ok dwar wacho ka. Gima Omulo ok dwar wacho en niya, kura manokalo ni, Jose Kamago nomedo koso nokomedo? To kura manokalo gi, ne gikwalo koso gikwalo? Kura manokalo ni, ne gitimo kamano koso gitimo kamano? Omulo ok nyal duoko mano. Emomiyo wadwaro ni audit nyaka tim. To ka audit owuok maler ayanga to wacho ni Raila Amolo Odinga noyudo gini. To bende wabiro neno mana kaka wadhi. To sani tulo onge. Omulo gini dwaro ni mondo koro wachak bayo wach, wachak kelo tulo mondo gikel polis ochak lawre kodo. Ok wanayienu ngang' nikech jopiny oseriekore. Tactic mowacho cha nwaweyo. Koro anyisi Omulo, watiyo gi tactic manyien. Tactic manyien en ni wanyisou to wamurou kama to wadhi. Wanyisou, wamurou kama to wadhi. Naneno kuseluor, ne kaka giterni. Giterni Narok, ne giterni Kiambu. Gibiro terni nyaka watiek tijni. Tijni korumo, VOJ, to ibiro neno kaka piny biro duogo mayom. Nikech sani nitiere ngima osedhi malo. To gik ma Raila Amolo Odinga timo gi joge jo Azimio, ok otim nikech en Raila Amolo Odinga kende. Gini watimo nikech jopiny owacho ni sani ngima ni malo. Ne giwacho ni gibiro duoko ngima piny, ok giduoko. Ne giwacho ni gibiro duoko school fee piny, ok giduoko. Ne giwacho ni gibiro duoko bei chiemo piny, ok giduoko. Nyaka koro wati. Ne giwacho ni gidwaro robust opposition gi kisungu. To ka koro jo opposition mane giluongo ni opposition owuok oko, to gichako ywak. Tiende ni udwaro robust mane? Wakonyu nade? Konyou en ni ratiro mwadwa miyou ni nyaka wadhi kodu mbele kendo nyaka wagolu e chik gi yor chik. Erokamano. Be wan gi sirikal e Kenya ka gie sani? Kaluwore gi IEBC, abiro duoki. Kaluwore gi IEBC, kaluwore gi Supreme Court, wan go. Nikech nowacho ni Ruto nosechamo muma. Muma to nochamo. Nowacho ni giseyierore. Jatende wuon wuon sani giluongo ni Prime Minister, Mudavadi. Tiende ni nitiere sirikal moro kanyo. To kiwang'iyo nonro, wan wacho ni mano bed abeda. To kaka pachwa, ma be chik oyienwa wacho, wan ok wane. Nikech gimomiyo ok wane, sirikal iloso go oganda. Oganda dhi to dumbo ombulu. To kane ombulu mane wadumbo ni, ema ok okelo sirikal, kara sirikal ere? Erokamano. Mano e gima wadwoko. Erokamano. Koro un e opposition? Wan waonge opposition ayie ayie. To wan oko nikech ne gidonjo iye kacha gi dirisha. To wan wadwa ni wadonj kacha gi dhoot. Emomiyo wacho ni wan kane gidonjo gi dirisha, wabiro golo gi e dhoot. To wang'eyo gima gidwa tegowago. Gidwa ni mondo wawach weche moko ma ok odhi kare, mondo gichak wacho ni wan wa incite ji. Gidwa mondo gimiwa mirima, mondo ok wanayienegi. Emomiyo wanyisogi ni wan wabiro timo gima iluongo ni public consultation. Ni iluongo gi dholuo luongo nang'o? Poro wach gi Poro jopiny. wach gi jopiny. Kata lalruok gi jopiny. Sama koro waporo wach gi jopiny, katiba to wacho niya, gimoro amora mitimo, nyaka jopiny ng'e ni gini itime nang'o, itime gi ng'a, titime sadi. Mano e poro wach. Emomiyo wadwa dhi ir ji milion 8 mane ogone Raila Amolo Odinga kura. To wabiro penjogi, jogi noseyierore, ne gidonjo kacha, watim gi nade? To gima gibiro nyisowa cha, ema wabiro timo. Koro Omulo, gimiwacho ni end game cha, we dhi e mbele faras, bed e ng'e faras, faras biro nyoni. Erokamano, erokamano ahinya. Wakawo yo